Jokanyo mag riwruok mar Kenya Peasant League e bade ma Migori dwaro mondo piny owacho mar kaunti ma Migori oketi tich chike makonyo e kedo kod lokruok chal kor lwasi moting'o Climate Change Act ma 2021 kod Climate Fund Act ma 2021 bende. Ka otelgi kod Raila Oguma bende gidwaro mondo lokruok oketi e moko kuom fuondi mag chikegi mondo gibed motegno. Oguma wacho ni chike makonyo e kedo kod lokruok chal kor lwasi nyaka ne los gi tend piny owacho mar kaunti ma Migori pok okete tim e yo makare. Bende jokanyogi mag Kenya Peasant League dwaro mondo piny owacho ojiw puonj ma otenore kod lokruok mar kor lwasi. Kane warango chikego, wayudo ni gavana chiko miyo gavana teko mar bedo jakom motelo ne rango lokruok mar kuto mar kor lwasi. Koro ne waneno ka nitiere fuok kanyo ni to gavana kosebedo odhi tero wach ne ng'a, mano penjo mono otero report ne ng'a, to ng'ama dwa keto gigi e tim. Mondo mi waket gigi e tim, weche mag huto mar lokruok mar huto mar kor lwasi ni e tim, mondo mi wayud kaka wakonyo kaunti marwa. Some people don't even know the cultural practices that they are doing are not helping in food production. And how is that? It's because we are not getting enough support from the national government and the county government so that we can endorse this, so that we can move maybe door to door and educate everyone. Because without education, we are going nowhere. Pend chike mwasebedo go machalo kaka Migori County Climate Change Act, namba onego fuon tiende kendo tere ne jopiny mondo mi giwinj tiende, mondo ging'e ni nitiere konyruok manyalo a kuome, mondo ging'e ni nitiere gik ma pend chikno siro ni kopo ni chandruok kata midhiero machal kamago wuok, to ginyalo chopo kuom county government, kendo county government bonego bed rolo gini mondo kony godo jopiny kaka sani wang'eyo ni weche mag koth kod pi mag oula hinyo jopiny. Namba 2, wach mar county keto bedo kod buche mag weche mag climate change. Kaber to buche gi wagol gi anena e boardrooms, to buche gi oter kuonde ma chandruok ma kamagi